neno kendo kae mwachako godo twak mibadhi mantiere e od bura do ochungo aput mana jatend piny Kenya bende koro chuogo EACC onego we utim tije en ang'o miyo jatend piny Kenya donjore gi chenro gi duto mar loso aput machielo to EACC nosesingo mar timo nonro machalo kamae. Oscar, gima timore en ni according to sheria ng'ama institution ma nigi tich mar timo goruok kod mibadhi en EACC to ok osebedo nochakre nyoro. EACC osebedo higni mokadho 20 okadho 15 kama nikech EACC to bende ne ntiere kata kapok ne wabed kod katiba mpya. Inyaparo jatelo mar EACC mokwongo aparo ne en Harun Mwau, then kata Lumbabo bedo, then koro wabedo nyaka kod katiba mpya, koro wasebedo gi EACC but mibadhi to podi osebedo Kenya ka. Koro aparo ni e pacha gima jatelo temo timo kiwacho ni multi sectoral ni koro kawa puta put to riw gi kamoro achiel nikech ino gima timore ni seche moko ka koro gidho kisungu wacho ni corruption fights back to jomo osebedo ka bede gi mibadhi gi iyudo nitie cases ma kata Anglo leasing, nitie cases ma wan go nyaka mag Golden Bar ma pok orumo ei court kam. Koro gima timore ni seche moko ntiere approach moro mopogore opogore. Ana aparo ni gima rais atemo timo ka en owacho ni mondo wariwre uru wate wakaw all angles mondo waket kamoro achiel mondo gore gi mibadhi ni makoro kapo nitie gik moko ma bende ng'eny matimore kata ntiere doho timro miluongo ni anticipatory bail. Anticipatory bail en ni Cleophas paro nonego bed ni Oscar Giri matiyo gi EACC make koro dhi e doho mondo okwa doho njoka kik maka. Ing'en mago konego bed betie kata sheria maro ma Kenya ka. Onego bed doho wacho ni yae para mininde nonego bed ni maki to konego bed no yalo ka. Ok iwe jogo komaki gi kes magidwa kelo no to gikel kes no ka to wan mondo koreka watimang'o wawinje mondo koreka waweyi. Lakini iyudo ka ng'ato dhi e court mondo oblock gima pok ochako timore. Aparo seche moko bede ka jo Kenya tiyo kod court seche moko miyo kata lweny mar mibadhi ni bedo matek. Issue mar bedo ni EACC matije ok no matije gima timre ni approach EACC gima owachi ni EACC kod katiba onge according kaka nanene to according to sheria bende wacho ni ok onego bed ng'ato interfere gi tich mar EACC. Ok apar na approach mar president ni dhi interfere gi tich mar mane gima doho wacho kendo winjo kanyo ka yuko ni kanyo niero en donjruok gi tich mano mar EACC. Mane gima jokma dwaro mondo doho o declare emokwayo doho pok owuoyo doho chunga tiji gicha mondo ging'i ka ji ang'wen modhi e court kande nigi issue ni gima president ofom chande and against the constitution. To bende paro ni gini EACC ok detime mar timo nonro ni owuon moloyo kendo joma moko bende mapod ntiere karka. Pile Oscar kendo gi Cleophas kama boko di mbaka ka kako nego bedi kod kaka en wasebedo gi EACC to mibadhi pod nitiere koro watim nang'o. Wasebedo gi NIS mibadhi pod nitiere ODPP mibadhi pod nitiere koro kelo kumoro achiel madhi tieke. Koro kapo ne wan kod gimiluongo ni approach ilani kaka nene ni ji oriwre ma kapo ni owachi ni in kod wach mare yudi ni kod mibadhi to ntiere some other body manyalo tiyo makoro ntiere ng'ama ntiere e wach ma judiciary kacha ntiere ng'ama ntiere e anti-banking kacha bende gini dichiel mondo wagore kod lweny ni. Ing'eni sasa watin tu sasa kata ndalo mane wan kod issue mar COVID chaka ne wan kod problem mar COVID ne kaka national disaster. President Uhuru no appoint milongo ni multi-sectoral approach ni kik wawach ni en ministry mar health kende gini dwa goruok go ma Ministry of Education betie, Ministry mag roads betie nikech ting'i apaya jok matiyo kod alcohol and water view liquor boards betie en approach mar ji te ok ni we en police kende ema deal kod wach mar COVID nikech en gima nene omako piny mzima. Koro kapo ni wadi nyalo declare kawuono corruption as a national disaster ka wadi declare ni mibadhi a national disaster means ni migawo te man Kenya ka loro ni togore kode mana ka last time kane wabit ka chemoro na ngisi ni kata wach mar youth unemployment onego be declare national disaster to ko be declare national disaster kana the private sector be bire
kata mna kama president o form ni aparo ni ngamo oweyo kubonego bed ni keto gin representatives mag employees kod je churches the clergy onego bedie iye to nyaka jo private sector onego bedie iye kata ng'ato mo achiel ma bende ai media bende onego bed bete iye mondo bed ni jite ka gore kod mibadhi ni kamora mora kama entiere kamoro mkode tigorwa kode mane